Eweche mag campaigns koko pod nenore kinde mag campaigns mag yiero madundo ka kuonde mali pode makamago nene machiegni oting'o Kakamega, Bungoma kod Machakos. Joket piny owacho tesro kwedo kokono ka bende gikwayo mondo ng'i gik majimbo koko ahinya to bang' monj mane otimne gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e gweng' ma Kabuchai. Elizabeth Ajode nigi ler. Kodong' ndalo manok to ji dhi e yiero ma adundo e Chwele Kabuchai Ward, jago ma jahigni 70 owito ngimane kaluwore kod koko mane owuok e kinde campaign go. There was one person, a 70-year-old man, who during the stampede was injured, and when he was rushed to Narodo Health Center, he succumbed later at night. Kokono ok get mana jopiny kende. Jaod bura ma Kabuchai majimbo Kalasinga bende en achiel kuom jok ma oketh mwandugi ahinya to kare mar jot. The destroyed property kwa hoteli was worth 3 million. Hapa they have destroyed 1.5 million in a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election. I'm not going to fear anybody. All this that has happened will never haitaniweka baridi. Jotelo maketo sirikal tesre oseyo tulo kod monj ma osebedo katimore Kabuchai. Vile mutafanya itadirishia wa Kenya kwamba wale wako tayari hawatagawanyika tena, watapiga kura pamoja, kura ya kujikomboa. Tunasema serikali wakati wa kutumia fujo kugandamiza wanasiasa ambao wanapinga serikali iliisha na Moi. Hii enzi ya Gen Z hakuna kuiba kura. Tulo kod koko bende olak nyaka Ukambani. Bang' koko mag campaign e ward ma Mumbuni North, John Wambua Musau koro yudo thieth e hospital ma Machakos level 5, tim mabende okwed kod jotelo makono. Violence is an election offense. Na kwa hivyo tumeuliza polisi ndio waweze kuchukua hatua mara moja, kwa sababu wale ambao wamefanya hiki kitendo ni watu ambao wanajulikana na polisi wameambiwa, na kuna wale witness ambao wamewaona, na kwa bahati nzuri vile kuna videos. Katabed ni CM osechiw kod IBC ewi koko mag campaign, gwandruok pod neno e gwenge ma opogore ma ochanie yiero tich ang'wen mar jumani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.